waloso go okinyi masani. Very good. Koro VOJ, erokamano maduong'. Nikech kuku mar wach monego bed ni wagoye touch. Yes. En ni wan kaka oganda luo wadhi kanye. Ywaruok mar party obed ni entie obed no onge does not matter. What matters en niya wadhi kanye. Chien kata chande Nitie interest mar joluo, nitie dwaro mar ODM. Mar ODM. Okay. Nyakwa poggi. Nyakwa poggi mkariogi. Okay. As much as ni ODM e odwa maduong'. To ibo gwanda luka, nitie parties mang'eny bende moko. But ODM e dala, ma ji teno wae, chalo wan joka bondo, waduto nwa aramba. Koro kati no riang, kati dala wa misambi kuchochonde, kila ng'ato no mana kamoro. Koro, kuku mar wach mana sepenjoraga chakre na chak wacho wach mar wach luoni. En ni wan kaka oganda luo wadwaro ang'o, to jotendwa mantiere ka gin ka jomagi. An nawacho from the onset. Ni kaka oganda luo, kwadhi winjre gi moluor William Ruto, ma bende a support, en ni nyaka wadwar 50-50 of the government. Okay. Sawa? To koro 50-50, achiel kuom gik mwadwaro molo any other thing, en kuom deputy president. Mano kik wawuondre. Ego ma sama jodung buru dhi wuoyo kamoro, to wacho niya, ni in deputy president komini ok wadwaro. It pains my heart, nikech wadwaro komno mokwongo. Nikech wabiro iri nade. ODM en chama mara ng'ongo, ok onyal biro kasa sema ni ninde kitchen. Wadwa bete sitting room. Bedroom to wedi, sitting room wadwa bete. Sitting room ka migao wan go migao 22. Yes. Wadwaro nus mag migepego. 11. 11. Koro ka kwayiro ni wachuma ka jakom ne timecha, moko wamiyo dhudi moko. But wane ma wane sitting room. Koro sema in veranda kanyo bedie. In bene tuweka chachani. Erokamano. Watch mar messaging is a problem in ODM. The communication team mar ODM fail ODM entirely. Nikech message wa enango. Message wa enu wagore. Sani wabet ka wacho ni wang'iyo kaka picha ne chalo. That should not be the message. Ne an Kitengela. Tunoka dhi Kitengela ni na support Babu, a support Sifuna, support Ngawa. Na dhi Kitengela as a researcher. Monda awinya neni ya. Jo pinyo wacha. Mundi beni gik mwa wacho gi. Gine gik mwa wacho media. To pinyo wacho gik mupogore. Okay. Ta dhi ma winjo gi ita ma penjo. Nikech adonjo gokinyi. Ta bet nyaka gowa gi tear gas godhiambo. Ta winjo gima jo pinyo wacho VOJ. Jo piny wacho team mar Oburu ok represent gi properly nikech ok negotiate for gima jo piny onego bene yudo. Okay. Nikech gini wango dwaro mar jo piny. In wa support president Ruto in the cham tam mar ariyo. To wan to wayude ang'o support momini. Wadwaro nus mar sirkal 50-50 ka onge to gini kethore. Wach mari mogik. Wach mara mogik en machalo kama. Adwa wuoyo gi owadwa ni. Sama youth waduok machalo Sifuna machalo Babu. Inyalo gombo ni chieng' kikwang rieny gokinyi to ok inyal dine. Sekalo youth ndio but en youthful. Very youthful. Ka chieng' rieny kaka chieng' rieny gokinyi cha, gimo nyalo mana timo en mana guide ni duog ka tim kama kata Babu ong'eno asewuoyo go mang'eny kata in person ase mera adwaro mokodi. Gimitimo kama kaka indiko cha is off. Ndik kama mondo yava mature image and maber. Koro kik wagogi ahinya. Gin nyithiwa. Obed Sifuna no wanyumo ni waluego mang'eny kabisa. Obed ni en Babu no wan gi joluogo mang'eny kabisa. Koro wakawgi akawa kanti gimo kethore to wakuotho wabed jok manya kuotho. Racho joluo wawuoyo ahinya. Ok wanyal kuotho. Wach nyaka okane agogwa. Wakan wachago kaka jolang'o sani endi ni wan mondo nya sirikal. Sirikal Ruto ni joluo ma wuoyi moyo jolang'o. Jolang'o ka gindo gen kanye. Gichiemo sawa sani ni kaka penji mbadi osemiyo wang'o. Ng'ane wanda osemiyo wang'o. Ok iwin gima proper but wach mar broad basely gigo e koko mayo ng'ata jolang'o to chiemo to giling pi. Erokamano. Chike mag mesa en ka dhogi opong' to tek mondo iwuo. Koso dibende ipogo tokne gima ber.